Fuo onge yadhe. Fuo. Ni fuo ok thiedhi osiptal. Fuo onge yadhe. To king'iyo ing'iyo bathi tinene. Lakini ok inyal chwako ne kienyeji ma ng'ato madhe morum. Ok inyal sango ne yath. Be ok inyal dhi osiptal ma pime mayude mathiedhi. Fuo onge yadhe. Fuo onge yadhe. Yani biseromo gi ng'ato ma en ga correct. Yani en onge chieng' moro motimo makosa. Onge, en kata otimoni ang'o to mano ok makosa ne. En okia neno ni otimo marach. Fupe no onge yadhe. Ng'at ma ok nyal neno ni ka to nadwa baro matin. Kata ogo ma wiyi rungu to ni wiyi no in miketo marach. Ng'ato bukore gochuk angum. Ogo chuk angum. Ng'ato go chuk angum. Ni chugni kawuono idwa neno. Chuk maliet ng'ato go ngum. Yani kochako wang'ni tochako penjore ni jirani mane ma wang'o ring'o odhi oduong' ne owany. Ok one makosa ne. Fupe onge yath. Ok one. To nitie ng'ato moro kama fupe inyalo kony. Adier ji te to fuo. Kiwango e mopogore. Fuo kama to ji mang'eny. Kiwango ne mopogore. To nitie fuo moro ma you accept that hapa nayo this one now I just can't do it, or I don't have an idea. Then you ask. James has said, James 1 verse 5, if any of you needs wisdom, you should ask God for it. He will give it to you. God gives freely to anyone who asks and does not find fault. Nitie kiwango mar fuo maonge yadhe. Mano fuo ma ng'ato ok ne ni en onyalo koso. En gimoro amora motimo en right. En right katotimi nade to en onge chieng' oboneno ni nokoso. Mano onge yadhe. Lakini nitie moko ma mekwa ma kawaida gi manigi fuo manigi yath en ma ng'ato nyalo dok ma penj Nyasaye ni baba ka to nenre notama. Kaendi to nenre notama Nyasacha. Atime ang'o? To Nyasaye wacho maber ni if any of us lacks wisdom, we should ask him. He will give it to us freely. And he will not find fault. Ok obichako lwerowa. Ni gima obvious no dak none. God gives us freely. But mae fuo manigi yadhe. Ma ng'ato fwenyo ni I need to ask. I need to maybe I was wrong. Ma ng'ato dok chien ma to nigi yadhe. Ma ng'ato bet dok chien ni to nigi. Fuo ma ng'ato bet penjre ni maybe here I stepped my boundaries. That one has medicine.
and it is asking God for wisdom. And He will not find fault. He will teach us everything. To nitie moro maonge yadhe. Ma ng'ato en onge chieng' mokoso, boko bi koso, kata onyoni, mano in miketo tiendi marach. Mano onge yath. Lakini ma ng'ato nyalo neno ni maybe ka, yes, we were saying, yani just accepting that maybe here I was wrong or I just didn't get it right. And going back to God and asking for a way forward. That is foolishness that is treatable. And it can turn to wisdom. But there is this other one that somebody will never. There are these people who never acknowledge that they are wrong. They will never acknowledge that they are wrong. They can hurt you and hurt you to the core, and they will never acknowledge. Onge yadhe. Mano to onge yadhe.